ma jopuonjre madero mapa ni $1.2 bro bedo kariwore kod skul omenda makamano bendo koler makare e budget so wang'eyo ni senior school chakore ka wantiere kod budget mano mar higa mar 2025 2026 ibo bed kitime yo machalo nade kata bedo ni waloso ewi budget to bendo wasebedo ka wawacho ni osebed ka ikawo pach nyithindo Walter bende nyithindo bende elewa budget ni adiera bende nitiere kaka riwruoge mago mag civil society osebedo ka lero ne nyithindo wachni mar budget e yo makare makata koro kikawo pach nyathi to nyathi ong'eyo ni yawa ni an kaka nyathi an bende aja Kenya ratiro mar katiba wacho kama to budget nikech adira kingiso nyathi ni seche moko kata sekta mar wechego mag somo wang'yo kete ne omenda mano maderoma bilion mano maderom 700 to nyathi nyalo bedo ka penjore ni en yo machalo nade bende nyithindo bende ong'eyo matut kata osebedo kupuonjo gi matut mar mondo mi ging'e gigo ma kare manitiere budget wan kaka civil society wasetemo matin mondo atim gimo miluongo ni child friendly budget sensitization but gimo wasebet kwa biro ga bunge mondo gilos structures ma nyithindo gi bedo sensitized on kaka ginya participate to kaka duondgi nya yudo spaces formulation ma budget ka nikech po waneno ka pod nitie gap seche ma bunge gine wacho ni watimo child participation mar budgeting nitie kuonde ma onego bed ni gi improve mapogi loso maber but anya wacho ni osechako but kuonde kaka mage mowinjo bed ni gi improve onego bed ni gi seche ma itimo sensitization ma budget ni bunge onego bed ni loso structures kaka ni wacho ni nyoro nyol bigoro uka office nyithindo onego bed ni bedo ga collected kai to gibedo sensitized on implication ma budget cha mondo gigol duondgi mondo duondgi no yud kama ikete budget development process mano poko timre duaher ni bunge mondo kaw gino serious ni giloso structures ma nyithindo duondgi nya kaw for budgeting purposes specifically Rosbella wachno bende budget inyalo ket mar mondo